mbui mar YouTube, mbui mar Facebook, yidwa kanye mbui mar X, yidwa mbui mar Instagram, kachiel koda mano mar TikTok, nyinga Simfroz Okinda. Kawachako ni ogai mar ODM Raila Odinga ko jatend piny William Ruto oketo kogne ogirimiti mar somo paro kendo riwo oganda jo Kenya. Raila kod Ruto onyorore ni winjruok margi oken mar pogo lemo mag telo. Kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino leronwa, jotelogo osingo mar keto e tim report mar NADCO tego sirikal mag counties chuogo tije ne rowere kod tieko akwede mag dhoudi. E karomo mar historia mar KICC, ogai mar ODM Raila Odinga oketo historia machielo bang' keto koke e winjruok machielo mar tiyo kod sirikal matiyo. Once to every man and nation comes a moment to decide. Then it is the brave man chooses while the coward stands aside. That this unity that you have put together today, Your Excellency and my party leader, is not about the two of you. Because Baba here has seen it all. In fact, he has enough for his and all generations. His Excellency, the President, has sat on all positions. So, in my thinking, this unity is for the young people of this country. It's for all of us. Raila kod jatend piny William Ruto oketo kogi ogirimiti mar somo rieko kaachiel kod tiyo kanyakla. Tumesema tunataka kuunganisha Wakenya wote wawe kama kitu kimoja, ili vijana waweze kupata ajira, gharama maisha irudi chini, bei ya unga irudi chini, kodi ya nyumba irudi chini, sawa sawa, na matibabu vile vile imarishwe. Yale yote tuko tayari kushirikiana na serikali ili ifanyike kwa Wakenya wote pamoja. Leo ni ile siku ya kumalizana na ukabila, kumalizana na chuki, kuondoa ubaguzi na kuunganisha Wakenya wote. Giduol achiel, Raila kod Ruto oyango ni riwruok margi en mar tieko akwede mag dhoudi kaachiel kod riwo oganda jo Kenya. We urge all Kenyans who are interested in having a stable, inclusive, and progressive country, devoid of grandstanding and alienation of whole communities and regions, to rally behind this formation in the interest of our nation. I know the kind of difficulty my elder brother has got to go through in getting us to this position. And my brother Raila Odinga, history is going to charge you fairly for what you have done for this nation. E winjruok makamano mane osom kod jagoro mar ODM Edwin Sifuna kod nyawadgi mar UDA Hassan Omar, jotelogo osingo mar keto e tim report mar NADCO tego sirikal mag counties, bero uchumi, duoko piny pek mar ngima, rito ratiro mag oganda jo Kenya, kaachiel kod tieko akwede mag dhoudi. The full implementation of the National Dialogue Committee report, the NADCO report. Priority issues in the NADCO process, like the cost of living, youth unemployment, establishing a framework for the implementation of the 2/3 gender rule, have been the topics of discussion for far too long, and now must be actualized. Kaka yo mar miyo jogo mane oyudo hinyruok e lwet obila kata wito jogi ratiro, Raila kod Ruto osingo mar chulo jogo mane owito jogi kata yudo hinyruok e lwet obila kendo miyo luor ratiro mag ng'anyo. Jatend piny kod jotelo mane oloso e nyasino opako ogai mar ODM Raila Odinga kuom keto piny Kenya nyime kendo kawo okang' mathuon makamano. So I thank you, Your Excellencies, for making brave decisions, because not everyone can make those kind of decisions. Many people, even claiming to be leaders, are weak, so they make weak decisions, they make selfish decisions, they make sectarian decisions, they make decisions that only serve to their interest as opposed to the interest of society. Nyasi makamano kata kamano okoyuore kod ogai mar jotend migepe Musalia Mudavadi kod spika mar od bura Moses Wetangula. Chris Owino, Ramogi TV, Nairobi.
kawadhi nyime